Kaluwore gi nok mar thuolo mag tije mokwako pacho ka, rowere e kaunti ma Mombasa idwa ni mondo okaw thuolo mar tiyo gi lony mag mbui kaachiel kod thuolo mag tije mayudore e yuto mag nam midendo ni blue economy madongore gin giwegi. Magi noyangi e nyasi mar chiwo tiegruok ne rowere e kaunti ma Mombasa, kama noyangi ni thoth rowere pok ofwenyo thuolo mag tije ma ginyalo timo mag dongore gin giwegi. Jokanyo ojiwo jogo eko modak kod ng'ol mondo mi owuog oko mar rango chenro manyalo jologi mar yudo kaka ginyalo dongore e weche mag ohala kaachiel gi thuolo mag tije moketnegi thenge kaka jogo modak kod ng'ol. We make sure that we connect them with skills in entrepreneurship so that they can start businesses that will potentially sustain their livelihoods and those of their families. So we're very excited to be here this morning and this day and for the next 2 days because our mandate, as I'd mentioned, is to support our young people get access to work. And looking at the program objectives, we have a lot of business towards supporting women, also very inclusive in terms of how do we support persons with disability get access to opportunities, and also the displaced persons and displaced communities. How do we support them to get access to work and also just them starting and running businesses successfully. Because shida kubwa ambazo tunazo either za ukora, zile za wizi, madawa, ni kwa sababu vijana wametupoteza matumaini. Na matumaini ni kwa sababu hauna fedha ya kukupatia wewe hadhi kama kijana ama kama mwanadamu. Na function kama hii ni njia moja ya kumrudishia hadhi yule kijana. So tutaendelea kushirikiana na Bright Amande na wale washikadau wengine ili tujaribu kupunguza kwa kiasi fulani hili tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Nyadendi Trufena